80% mag jo ohala mantie nie CBD bedo kanyachiel te. Then en kuma yot chope. Road connectivity and at the geographically kuma intiere no is more or less the center of this town. Koro en decision manywa kao maber kan wawinjore gi city ma en relocation ma dhi timre maber. Nitie kwayo moko ma waseketo ni city pod wadhi loso kodgi on top of that mondo mi thuolo momiwa godo mar dar nitie deadline manye city manager oketo. Gimoro amora nyaka bed gi deadline nikech kiweya weya maonge deadline to onge ng'ama dhi kawo gino gi seriousness moro bed ni kawe godo. But everything is not cast on a stone. Watiuru within that deadline. Kantiere wach moro through negotiation and engagement ma leadership manyamlori osebedo godo with the city, we will still sit on the table and discuss nitty-gritties manyalo bede. Another ora ni make gi kanyo ni mar bende wada winjo part city manager ma bende wantiere go studio ka chel ken kodi kanyo e county ma Kisumu. Abala wanga winjo